ne nyithindo gi somo. Emomiyo kwafuono ka kik japuonj moro kata skul moro par ni ok waherogi kata ni wawacho gi marach. Wadwa ni mondo mi nyathi ong'e ni en gi ratiro mondo mi otere kendo dhi osom motiegre, nikech seche mokonye na ekoni mane mwandu ni makiny. Wan onge mwandu moro amora kata chakre chon. Ong'e ni jaluo mwandu neno obwongone. To kendo skul no kimiye to kinyi neno kuchier kendo chalo yath moro mano kit modongo maber. Omiyo kar somo ka jopuonje kata jonyuol moponi owinjore, nikech tie jotend jonyuol moko mabe ginde samoro gimbe nitie kaka kado moro wuok e bathe kaka giwinjore gi jotend skund moko. Onengo gigol gik moko miluongo ni illegal levies. Kata jonyuol koponi neno mano, in gi ratiro mondo mi dhi office mar district county education director of education, kata sub county director mar education, mondo mi report wach makamano. Kata ingeni nitie joma ng'eny bende matiyo tijni. Commission on Administrative Justice, iluongo ni ombudsman. Mang'eni kata nakidhi mtandao kabe kata nembni ginyiso kaka inyalo tudruok kodgi. Makopo ni chopo to ng'ato dwa geng'o nikoni kama tikoni ombudsman ana janyuol tich na responsibility mara, ing'eni mago be Douglas Odhiambo kutim chano keto. Responsibility mara en kaka loso nyathini matere sikul. To katere to otamruok kawe mondo mi orwake iye kanyo. Nidwa ni mondo mi achul kama jogo dhi konyi. Nikech ng'ata en administrator mora moponi keto baria kata ohinga kaka ne iluonge cha. Ohinga mondo mi ogeng'ne nyathini mondo mi kik odonj skul. Mano administrator ma ok tich maber. Kanyo momeyo achiel kuom gik ineno ka watemo reinforce kendo wakonyore. Nitie office miluongo ni office mar Auditor General. Sana kuom weche mag pesgi. Makendo gimbe ging'iyo ni hele kaka bunge no yalo ni pesa madhi e somo en pesa makama. Adier wasebedo gi pesa mategno. Nikech sani budget mar education en 171 billion taragi gana. Yes. Mano budget momi education. Higa mokalo ma 2020